an jagem ka. Weche mag gedo, gik migedogo sani bechgi odhi malo. Bech gik moko odhi malo ma kata kidwa gedo to ok yot ahinya nikech maisha mar Kenya odhi malo, ngima ni malo. Kidwaro gik migedogo to ok inyal yudo e yo maber nikech maisha ni malo. Mar ariyo, gik ma kaka wayudo kuonde mwagedegi mondo iyudi ok yot nikech ngima modhi malo mondo mi iyud permit kata mondo iyud kamoro space kata mondo iyud kakidwa yudo ginene permit mar kama ibete kata kichako ohala mondo mi iyud gik gedo kuonde minyalo lokogie ok yot. Jago nyinge iluonga ni Meshak Otieno. Koro anyalo address wach mar lwar mar buildings ni from one perspective kaka specialist e wach mar construction. Aito bang' anyalo wachnu wachno kaluwore gi material kaka ja businessman matimo biashara mantie chien kanyo. Koro gima timore construction industry mamiyo ute inyo podho gi sani gima timore economy odhi malo. Ngima mar piny mondo mi ot odhi malo, ot dwaro block kata bricks, simiti gi kuoyo kata mna chuma. To chuma nitie grades mopogore opogore. Koro yoro ka chuma for example mar D8 kata D10 gite ginyalo chungo ot. To ginyalo chungo to gima tamore mani koro obro chungo ot kuom muda machalo nadi. To nikech economy modhi malo, ng'ato bro kawo chuma moro amora, tekni ot obedo gi chuma mondo mi ot ochungi. Koro mago gik machangia goruok mag udi piny. Mar ariyo, gi economy modhi malo gi nengo lope. For example, ng'ato yudo lo moro kumoro ma is a swampy place. To nikech ji medo population odhi bedo crowded e towns, ok obideo ni kae chalo nade. Obro gida kanyo to seche go stabilization mar ground to kong'e. Mano lead to wach mar lwar mar udi. Weg project bende koriw gi mano be contribute to lwar mar udi. Ng'ato biro nigi pesa no dwano gedi to ot nitie duration moro bed ni gere ot. Ng'ato bro chuno ot mondo ger piyo nikech en gi pesa oru mondo ot ochak miye pesa. Koro mano miyo e construction industry tindi timo gimbo garaka mok miyo ot thuolo moro bed ni miye mondo mi oset maber.